To kamano ahinya to bende nitie dwaro mar kawo pach oganda. Aneno ka achiel kuom gigo mane miyo yawuoyi kata rawere mag Gen Z ne bago ng'anyo ne ok odwar pachgi e timo gik moko chal ka gima ichuno godo oganda. Iparo nade be nitiere sirikal masani king'iye malong'o be nitie thuolo makare mar luongo pach oganda kendo kawo pach oganda? Waseneno ka nitie kaka paro moko osewuok chien kacha ma ok nyal jiwo ng'ato mar dhi mbele Hezbon. Nitie thuolo mar kawo pach oganda. Achiwo ranyisi ni dwe mar 9 niche nitiere gazette notice manche migosi Mbadi onyiso kendo kolero cloth gik miwinja wacho gite ondik gi kendo nokawo mana pages 3 e gazette mar nyiso piny magi e gik manitie. Kae to chak wach ni chiwuru pachu. Nicho lando no chiw pachwa. An achiel kuom jotelo motelo na jo accountants kata jolony weche mag kwano ne wadhi niche wasechiwo pachwa. Ni magi gik mo paro ni mondo nego tim mondo mi uchumi maro gina. An pod thuolo nitie kata paro gi. Giume owacho gi ni mondo japiny ochiw pache kata paro gi odhi orid gi maber mondo mi kwa tieko to wabedo gi chik ma jopiny morgo. Gima kik timre en gima ne otimre chon ma jopiny chiwo paro makare to kodhi ochopo bunge kar jood bura kacha to gidhi giloke giwito gi magik mowach mabeyo gi chike itgi. Aparo ni kama mora ahinya gi migosi Mbadi en owacho ni adhi chiko ita to be ok abirito chiko ita, adhi wuok oko mondo aler ne jopiny gik ma beyo mantie ka chiko ita be. Chieng' Wednesday ndalo 2 odiechieng' malure bang' kiny migosi Mbadi dhi bedo kama iluongo ni Strathmore University kama dhi bedo gi twak gi jopiny e weche mowacho kawuono gi ni ang'o maber ang'o ma ok ni kare ka mondo mi gini kidhi mikadhe ten chik ma jopiny duto morgo nikech ok dwaher ni wan gi chike mahinyo piny to bende ok dwaher ni piny Kenya odhi piny ni ok wanyal dongore nikech nitiere ng'ikruok kage kacha ma sirikal ok owuoyo makare. Ne nitiere mane richo iwacho ni chiemo nyalo bedo mamit ndi to kiriwe gi kudni 2-3 te kethe gima nohinyo finance bill ono miyo kara Gen Z ogo koko in ibukori gi gimoro ni kia moto vieko kia tax ichaki kel 2-3 moko ma bene dhano ok ong'e maler. Kata mana wach affordable housing en chenro maber ndike none matut ka jalonyo nyisi ni yawa affordable housing ka bech ot nyalo bedo siling 10,000 koa 20 e town moro tiende ni ka chako ohala ndiko jikiny to dhano matiyo na bro yudo yo mayot magidonjo. En mana ni kamoro nitiere kuonde manoko los maber e chikego mamiyo jopiny ne koni maya winjo ka gima achulo gima ok ane kadhi konya. Omiyo nitiere ka communication kata tudruok e yor lero wach obedo makare to weche gi bedo mayot ne jopiny. So thuolo nitie ne japiny Gen Z obed joma dongo mondo gibi gichiw pachgi ni to paro ma migosi Mbadi olieko gi bege beyo koso gi richo. An kaka neno gi masesomo aneno pek yudo kama nitiere rach. Nyalo bedo but wachiko itwa ni kanitie kama onego loki. Of course oginya bedo mabeyo te ahinya joma timo ohala ma oko nitiere pek momigi kata chike makoro ketnegi mok nya gi mwandu pacho ka kitero oko nyaka ang' goyo osuru moro matin. Nitiere kuonde moko mane wan gi fuok to ne wawen wadino to kwadin to kare waketo gimiluongo ni refund mar VAT obedo malo. Reform mar VAT exempt ni en mondo refund mondo sirkal we kawo pesa mosechoko ochako duoko ne jomoko. Gimiluongo ni rental income tax iyudo ni wachulo bilion 17 e sirkal choko to ko tim nonro to nitie bilion 100 gi wiye teni thoth jowa bende nigi ute to ok chul rental income. Koro magi kuonde ma sirkal nyalo donje mayot ma ok omedo ni japiny mondik tich usuru mondo mi eka sirkal yud pesa monyalo tayogo chenro mag dongruok pacho. Kamano. To kamano